Sumu kata kamano kapok wadhi mbele kod twak marwa kod welo mabende antiere gode studio okinyi makawuono adwa ni waringa watudre kod jafwambo marwa mano Emmanuel Ochieng Emmanuel mar mondo mi onyiswa ni kama entiere nyaka sani chenro mar luto ombulu chalo nade. Emmanuel, kinyalo winja inyalo nyiswa ni e odiochieng makawuono intiere kanye kata intiere kar chung od bura mano bore Nairobi kaito chenro mar luto ombulu nyaka sani chalo nade kama intiere? Erokamano Joyce Oduor, antiere kar chung od bura ma Dagoretti North. Kar chung od bura ma Dagoretti North en mano bende ntiere county ma Nairobi. Kaka mantiere en skund primar ma Kilimani. Kama bende chenro ma luto ombulu osebedo kadhi nyime chakre okinyi nyaka gi lak sechegi. Ki kamana ka anyisi matin en ni kar chung od bura ma Dagoretti North ntiere kanyo kod wards modhuro. Gin kanyo wards maromo 5, wantiere gi ward ma Kilimani, wantiere kod ward ma Kawangware, ward ma Gatina, ward ma Kileleshwa to kod Kabiro. Kama wantiere ni en ward ma Kilimani. Mana king'iyo gi toka kaendi ntiere ji mabende osebedo ka gikawo lai kendo gidhi nyime gi chenro mar luto ombulu. Kata kamano gima osebedo ka en ni chenro mar yango jogo ombulu osebedo kod ng'ukni. Jogo mabende chopo mondo mi ogo ombulu osebedo kopango lai chakre okinyi. Koro sani chiegni moko kuomgi wacho ni gisebedo ka chiegni seche 6. Gima thagogi en ni kichopo kama onego bed ni luto ombulu ka oseyangi kidonje stream, onyalo bedo ni stream mar 10, tiyudo ka komilokie iduokie stream mar 3 kata mana mar 14. Mano osebedo kanyo ka chando thoth joma ni kama onego bed ni luto ombulu ka bende gisebedo ka giywak. Temo maro moloso gi jogo mabende ochung'ne IEBC wacho ni gintiere kod ng'ukni gigo mabende yango godo jo luto ombulu. Kata kamano gitimo duto ma ginyalo mondo ni jogo oyangi, koket lweti to koyudi iloko tok opande mari kendo gitemo go picha mondo mi giyang ni to in ng'a to iluto ombulu kanye. To mago mabende chopo koyudo kane okete stream mar 12 to yudi kamari ntiere stream mar 10, igoni rubber stamp e lweti kendo mi thuolo mar sudo stream ma intiere no mondo mi iluto ombulu. Kwan ma joma luto ombulu kaendi osebedo mathoth, osebedo ka ntiere lai kendo no ka gintiere kod gihore girito mondo giluto ombulu e kinde mabiro chopo. Mane manyalo wacho ni kowuok e kar luto ombulu ni ma Kilimani ka gima nyalo medo ni entiere gi kuonde luto ombulu mago streams ma ok tin ne 20. Mangiso ni kwan joma luto ombulu kae gin jogo mathoth kowuok e kar luto ombulu ma Kilimani ward ma bende nitiere e kar chung od bura ma Dagoretti North. Joyce, mane ma wantiere godo gi e lak sechegi. Erokamano ahinya Ochieng Emmanuel ka intiere kanyo e kar chung od bura ma Dagoretti North mano bore Nairobi kae. Med mana bedo